Jatend piny Kenya William Ruto yangono biro tieko siasa mar pogo dhoudi mag akwede kaachiel kod siasa makelo pogruok ne oganda e pacho ka e kinde ma oikore ma chwalo piny Kenya e rang'iny mar pinje mosedongore. Kindego bende jotelo moko e gwenge mag Gimbo po jatend piny kaluwore kod dongruoge mosebedo kochwalo kono ka gisingo ni gibiro medo sire mar mondo omi odog e kom. Sharon Ong'aw miyowa ler. Ma e kaka chalne chalo e kinde nyasi mar dhialo odiechieng jotije mane obagi e okang' mokwongo e kaunti ma Vihiga. Jotelo mawuok Imbo opuoyo jatend piny William Ruto ka gisingo duoke e kom yiero maduong' mabiro. We can assure you as a community we are with you and we will continue to be with you 2027. Hapa ni tuta 2027. Ni William Samoei Ruto. Kata kamano, mondo lekno okete tim, jodak ma Imbo mar Kenya okwa mondo wuog oko karomgi, mondo gindikre kaka joluto ombulu. Gino mabende biro miyo gi thuolo mar bedo gi duol e weche mag siasa. As you speak two-term, the truth is tulienda slow kwa mambo ya voter registration. Wakati IBC takuja kwa round ambayo inakuja, we must now increase our numbers so that we speak even louder and more effectively. Mumburiji. Tunashukuru sana serikali yako kwa kuleta mashinani hizi sherehe ili wananchi waweze kufeel the warmth and the importance of government and its structures. Koloso e kinde nyasino, jatend piny no berore gi chenro mosebedo kochwalo e kaunti ma Vihiga. Hapa Vihiga kulikuwa na mjadala ya affordable housing, hatukuiona hata moja, lakini hapa Vihiga leo nimekuja nikapatiana funguo za affordable housing na zingine tunajenga. Hapa Vihiga hatukukuwa na soko iliyojengwa na serikali ya maana. Leo soko 10 zinajengwa Vihiga, zingine 6 siko katika mpango. Hapa Western Kenya kampuni zetu za sukari zilikuwa zimefungwa. Wakulima hawalikuwa wanalipwa baada ya mwaka moja. Wafanyikazi walikuwa hawalipwi, lakini leo kampuni zetu za sukari kutoka Nzoia kwenda Mumias, kwenda Chemelil, kwenda Muhoroni mpaka kule Soni, zote leo zinazaka miwa, zinalipa wakulima ndani ya wiki moja, zinalipa wafanyikazi wao. That is the reality. Omedo lero chenro mamoko mag dongruok mosebedo kochwalo e gwenge mamoko e pacho kae. Ka kwayo oganda mondo din itgi ne joma se, kolero ni tich mosetiyo ne jopiny nyisore kende. Tunaweza kuwa na headline nyingi, tunaweza kuwa na mjadala mkubwa mitandaoni na sehemu zingine, lakini bei ya mbolea ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Tulikuwa na pengo kubwa ya walimu kuajiriwa, leo walimu 1,120 washaajiriwa. SGR ilikuwa imekwama kule Naivasha. Barabara ya Mau Summit ilikuwa imekwama for 15 years. Today it is being built usiku na mchana. Jatend piny oyango ni gisani omiyo maino tieko siasa mag akwede gi mag ichlit mosebedo ka pogo dhoudi e pacho kae. Opoyo oganda kaluwore gi jiwo twak mar bedo kanyakla, wach mowacho ni biro medo jiwo dongruok mar Kenya. Vile nilitengeneza serikali ya broad based kuunganisha wa Kenya, kulete pande zote za Kenya pamoja, mimi nawahakikishia siasa ya ubaguzi na chuki na migawanyiko haitaendelea tena katika taifa letu la Kenya. Magi duto oyangore kinde nyasi mar 62 mag jotije manobagi e kaunti ma Vihiga. Vihiga hoye! Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Kapod wantiere weche mag siasa, ogai mar DCP Rigathi Gachagua olando ni odhi laro tend piny jotiko mar DCP e yiero maduong'